lando wach maber mar Nyasaye e yor YouTube ni piny duto. An Sylvain Tedwina ma Nyasaye osekete chunye mondo ti kod YouTube mondo land godo wachne e dholuo ni piny duto. Mokwongo amosou ni misawa uru kendo ni Yesu opaki kuom jogo moseyudo ruoth. An ahero ruoth Yesu nikech nohera mokwongo. Kawuono en odiochienga makende ma ayawo godo account e YouTube mondo wapuonjre go wach maber mar Nyasaye ma Nyasaye dwaro mondo walandi ni ji duto. Owacho ni kapok walando wachni ni ji duto ma ji duto winjo wachne ni to pod Yesu ok bi duogo. E chunya ogombo mondo apuonj ji gi dholuo nikech dhok mang'eny ma ji tiyogo ndalogi en English, Swahili, French ma joma ng'eny winjo. Ahero mondo joma nie Luo lands, joma nie piny duto ma wacho dhokni kendo ma winjo dhokni ma gombo winjo wach Nyasaye gi dhogi kata gi dhok mar kelo nigi gima ng'eyo tiende malong'o mondo watudre ka wapuonjore gik Nyasaye ma Nyasaye dwaro mondo watim kod kaka odwaro mondo wawuothi. Dipo nono ka Nyasaye omiyowa rohone maler mondo omiwa thuolo ofwenynwa matut dwach Nyasaye modwaro gi dhano mondo waduto wachopi e piny ruoth Nyasaye nikech Nyasaye owacho ni ok odwar mondo ng'at marach otho to lokro ae richone mondo dhi ocham ngima. An kod geno kuom Nyasaye ni kapod kinde nitie Nyasaye biro timonwa maber. Wuodh Kristo ok en wuoth mayot, en got, to ng'at matwenyo got nyaka ng'e yor got. Jo-Israel noparo ni ging'eyo yo ma giago Misri ka gidhi e piny momew mopong' kod olemo gi mor kich. Omiyo ne giluwo yo mane Nyasaye ok onyisogi. To bende dung'e ni wuodhni nokawogi ndalo mang'eny, higni 40, to ne en wuoth mane nyalo kawogi mana ndalo matin kende. Kwasomo Wuok 32 wabro winjo wachno malong'o. Koro wan kod Kristo. Omiyo ka wanyalo yie mondo Kristo otelnwa wayud yo ma odwaro ni walu, to wabiro dhi e yor ngima e yo mayot nikech wan gi ng'uono mogundho. Osemiwa ng'uono. Ng'uono ok en gima itiyone. Ng'uono en gima imiyi nono. Ng'ato nyalo miyi gima ber to gimitimone malong'o onge kata gimitimone onge. Nyasaye okawo wuode achiel kende ma Miderma omiyowa mondo bi otho nikech richowa. Wanege wan wawegi. Rembe mochwere msalabano okelonwa konyruok. Emomiyo Jo-Kristo an kod geno ni Nyasaye biro timonwa ng'uono. Omiyo wabiro medo tudore e yor wach Injili mar Nyasaye maler e ndalo ka ndalo e account ma yawo manyien ni. Arwako we account ni Jo-Kristo kata jogo mapok oyudo ruoth mondo wawinj wach Nyasaye. Kaeri ema wabiro puonjore mondo Nyasaye koyie to mondo mi roho mare maler oti kodwa. Ago erokamano ni Nyasaye momiyowa thuolo ma kawuono mondo wachak yawo godo account ni. Walamo. Nyasaye manyalo gik moko duto. Wang'eyo ka in Nyasaye man kodwa gi chenro. Wang'eyo ka in Nyasaye maber. Wang'eyo ka in Nyasaye mang'uon. In Nyasaye mok dwar mondo ng'at marach otho to lokro ae richone mondo bi ocham ngima. Nyasaye kik iwe watho e richowa. Yawnwa yor ng'eyi malong'o nikech isekelo wuodi to yie pod otamowa. Mi wabed kod chunyno moyie manyalo rwako Kristo mondo wabed godo, mondo wawuoth godo, mondo nyiswa yo, mondo telnwa kamenyonwa amenya yo kumwa dhiye nyaka chieng' wachopo bi iri. Ruoth Nyasaye winjwa gi magi odiochiengni kuom hapi e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amina. Koro hap Ruoth Nyasaye modhiero ng'eyo
gi kwene ma piny ok nyal miyowa obed kodwa, odhi kodwa kinde duto nyaka chieng'. E nying Wuoro gi Wuowi kod Roho Maler. Amina.